moso nyikwa Ramgejwang. To bende nyiswa nyasi mar piny luo osebedo e kaunti mano ma Migori odhi nade nikech in iwuon isebedo kanyo machiegni. Erokamano ahinya, ago erokamano ne Joramogi to gi nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma untiere. An gi nyinga iluonga ni Tom Odongo, an ne ogai ma Nairobi, Luo Council of Elders Chairman Nairobi County. Erokamano ahinya okinyi masani wan e piny Migori, kendo mana kaka iwacheno e wechewa mag piny Luo. Kawuono wan godiochieng' marwa mar adek nyaka nyo wachake, to kendo waneno kotimore mamit kabisa, ober kabisa ma wasebedo gi wuodhe ma ka gi ka, wasewuotho ei Migori mwaneno kaka gima chalo. Nyoro nyo wan e piny Thim Lich Oinga kama kwerewa nosedake, ma kwerewa nochako dake kod nyaka gi kawuono giwacho ni 500 years ago. Olose gimoro malich ahinya, mana kaka iwinjo nyinge ni Thim Lich Oinga. Nyo waneno gik malich ahinya ei kanyo, kendo nyasi ma wang'ni otimore maber kabisa e piny Migori. Gik moko wayudo puonj mabeyo beyo kawuok kuom oganda Luo e konde duto mag Luo. Ma wan nyaka gi joluowa mowuok Uganda, wan gi joluowa mowuok Ethiopia, wan gi joluowa mowuok South Sudan, wan gi joluo mowuok e piny mangima e bwo ker marwa mwaluoro Odongo Rach. Erokamano ahinya Tom, to samoro kana mana kapok wakoyo yo matin, bende kaluwore koda welo ma bende biro, iwacho ni welo bende wuok e gwenge mopogore opogore e piny